Jokanyo mag UDA kaunti wa Migori osingo dhi nyime kod tiyo kamoro achiel kod jokanyo mag ODM e bwo riwruok mar broad-based government. Kata kamano giwacho ni yiero mar 2027 gidhi chungo jogegi e kombe duto mag siasa e kaunti no. Jojuma nigilero kwa kaunti ya Migori. Jokanyogo mag UDA kaunti ma Migori mane wuoyo bang' bedo kod romo margi. Romo mane gitwak weche mopogore opogore ma oting'o yore mag siro chenro mag kawo ombulu. Tego duond bura mar UDA kaunti ma Migori kod moko wani sirikal mar Manywanda koro miyo gi kwe kod yot mar tego duond bura mar UDA e kaunti ma Migori ka ipimo kod kinde mokalo. Lwasi mar raia obedo maber nikech fitina mang'eny koro onge. We have to work together eka wa deliver votes ma wadwaro. Wach broad base ni watwe uru mana matek kendo wajiwe uru kabisa mondo jopiny odak koherore ma ok ong'e ng'ane wuok e chama mane to ng'ane wuok e chama mane. Jokanyogo mag UDA kaunti ma Migori ka hotel negi kod jobun machon ma wendo Jared Kopiyo kod Freddy Kogenga wach ni kata bed ni UDA kod ODM sani tiye twech achiel ka oromo yiero mar higa 2017 UDA dhi bedo kod jochung' e kombe duto mag siasa e kaunti ma Migori. We are not enemies. It's only that we may differ in terms of ideological orientations, but we are one people. So, come the time for elections, we are ready, we shall compete fairly, the best, may the best win. Gijiwo jokanyogo mag ODM mondo dhi mana nyime kod sero jatend piny Kenya William Ruto magiwacho ni osenyiso ichruok mar tiyo kamoro achiel kod oganda Luo. Kaluwore kaka president yuko tich, oyuke broad base, oyuke UDA, to yuke Migori, to yuke kamoro amora. Ananeno kaber to president nyaka cham totam. Masani koro chako neno ko kawo ng'ato achiel oketo yod mar State House. Koro nyaka wati matek mondo wakelne kuragi. To magi wabiro matimo ka wariwore kanyakla kaka joluo wate. Nikech maendeleo sani mwaneno katimore Luoland ka en gima fantastic. En gima wasebedo kwa misigni kote. To mana nikech peace manyoro Raila gi Ruto koriwore ukelonwa e Luoland ka. Moloyo to sike e Luoland ka joluo kwau de wadoguru piny kata sirikande manywando wagi osenywandwa mang'eny to moseparo joluo moseparo nagi kaka mar owadwa kata jatendwa William Samoei Arap Ruto ni to onge be pok nwanene Kenya ka. Jokanyo mag UDA kaunti ma Migori bende koro puoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gwelo mag tije ne mokum yawuoyi kaachiel kod nyiluo e piny owacho ma oting'o Dorothy Otieno men jod mosenindo Dalmas Otieno. Kendo wamor kuom paro minwa manyocha bedo ka konyowa ka kata joma nyocha mi position ok konywa. President Ruto med konyo youths, med konyo mine. Kubi will mar goyo erokamano ne PS marwa Raymond Omolo kuom ng'iyo nafas e government to soe jowa. Kendo wadwoko ne ker erokamano maduong' ahinya nikech odewo wang'wa. Koro wang'eyo ni kaka jo Migori wadhi tiyo kanyakla kendo wadhi tiyo matek. Wan kaka jo UDA ma Migori wamor kendo wakwayo ni med ng'iyo Migori County as a whole. George Juma, Ramogi TV, Migori.